6,000 ni en onge gimichulo. En line ma tiyo gokinyi gotieno kendo to be igoye agoya nono. Odonjo adonja maber to kigoyo tibo yudo ng'ato mabuwuoyo kodi, nyithindo ma samoro gimoro chandogi ginyalo wacho kanyo. Kendo kata sani endi kaka koro ne wayudo wach manotimore Elgeyo Marakwet ni endi. Nitiere counselors ma sani obet abete e call center sani ka giwinjo wach families ma jok mane oyudo chandruok ni. Giwuoyo kodgi e simu kanyo mondo giduok chunygi kendo ging'e line ni be watiyogo reso ng'ama nyathi kaponi nyathi gimoro timo to wareso nyathi, wabiro kanyo mondo wakaw nyathi mondo waket kuma safe. Karen kapok thuolo ng'adowa nikech ang'eni wantiere gi matin e dakika 2 mar mondo watiek chenro mano mar mine wacho. Otieno ma kawuono ne nyikwa Ramgaji Wanga kendo en ang'o ma bende dinyisgi kotenore koda migawo mano mar nyithindo e pacho ka kendo gin chenro mage ma bende untiere godo ahinya e kinde ma bende nyithindo koro olore rusa nikech